mana yudo moka nyalo ko biokari kola chich kara kola chan. Aduoki chien kane pok watim yiero mapacho ka. Yiero mar higa 2022 ne en yiero mabende ning'iyo ka gima nitiere kweth moro mane paro ni ohero Nyasaye ahinya moloyo kweth machielo. Gina bende nothoro ywayo oganda Jo-Kristo mathoth kendo ne gidriwore gi kweth machielo no. Kata kamano nwawinjo ka bende Mikai Mama Aida Odinga mano kanyo jaod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Minode Raila Odinga nowacho kanyo ni no paro ni nitiere chike mano winjo keti mondo me okonye chugo kanise. Ma ben paro minyalo riwo lwedo kaluwore gi weche bende kurano ka kanise thoro wuok moko koro wuok mawuondo nyako oganda. Oganda no wuok mager kendo nogoyo wachno ahinya manogol gi Mama Aida Odinga. En wach bende nogolo kowacho ni kanyalore to kete chike moko mabende nyalo ng'iye ni to kanise iloso gi yo mane kapok gichako tich to gichako tich e yo mane. En wach bende oganda Jo-Kenya nokwero mokalo kendo apani moko kuom jogombolo to noloko nyaka pachi kotiende gi mano nikech ninyiso gi kanyo ni mano ok en jalo mohero Nyasaye. Nyiso pachi be paro no be ni nitiere chike miketo mondo mi one ni oduoko piny kwan mag kanise mitho chiero ga chiera nyato mago mabende koro iye kanyo jakikre ntiere mago makare to ntiere mago mabende nyaka yude iye mago mantiere kod wuonde kaka mano mantiere Shakahola gwenge ma Kilifi. Gima kama ber kabisa anyalo wacho ni Mama Aida nowuoyo maber kaka min piny koloro gik manoneno katimore nikech ng'ama dak e piny oneno gima ji timo to nowacho ni adieri onego sirkal regulate churches moko mondo mi kech king kochakore ni king ng'ato chako ma king ng'ato chako ma king chako ma nowuoyo maber kabisa to jogo no misunderstand tema koro gik mano wacho ge mako koro waneno katimore ni to kik mowacho ni bed mayot kuom winjo to kik ibed mayot kuom duoko. Rikni gi wach omiyo ji nowuoyo kod mama yo ma ok ler to min piny nowacho weche modimbore kabisa ka ng'ama bende neno gik matimore mabe kane jiwe boya ahinya adieri sirkal de nodonje mineno kaka nyalo konyo ji. Sirkal ok rach kech mowacho ni sirkal oket mondo kony otheg ji en jathek to ko jathek no bidonje e gima jo spiritual thing wacho maro ma spiritual ni kwa chopo ka wan kod jo sirkal to wuoyo kode maber kata kinde bane wan setam ne wayiero Muheria kaachiel gi jomoko mondo mi kanyalore to ochak wuoyo lani mar wuoyo kod ji e seche mag korona. Adi nowuok maber maonge shida moro. Omiyo inyalo mondo kanisni emo oyier committees mage ma regulate churches to gin jo sirkal be nyaka bili nikech wan we are partnership. An nachako Nyanza Church and State Cooperation on Development 1995. After 1994 Ramogi Odinga notho to Nyasaye nowani arise and stand on the gap for my people. To no waneno ka church and state mano choko loso no noriwo gi sirkal mi jowa manong'anyo ne ok bedo sirkal noyie makoro betie magikone watiyo kod KANU ma NDP nolor bendera mar piny ma osipwa mahero Raila Odinga nobedo general secretary mar New KANU. Bas noneno lokruok maduong' ahinya kama tin ero tieni winjruok ema kelo lokruok to ka winjruok onge piny lokruok nya betie to joma no opingo mama ne gipingo mama ka oging'e gimomiyo ne gipinge. Nyoganda nowuoyo maber ahinya Mama Aida nowuoyo maber kabisa to e thuolo masani biro chopo kama wach manowacho no biro chopo mondo kanyalre to jokanisni motegno mobidhore malong'o kich wang'ere ok wakiare to bede committee mondo regulate jo kanisni moko maranyo gi wiche rach makije moko abich ng'ato ka bedo gi ji ang'wen ni en archbishop mara ni en apostle mara ni en arch mara ni en pope mitji nigi lemo madongo making'iyo ka to be koro oli manon to gima gi okonye go gute matini loso ng'ato loso gudu kalo me korio kalo loso gudu marabura group maduong' en cardinal rach kikweno yot to kuom gimono ma Nyasaye wadwa ni gigi kanyalore to wayudo committee maber manyalo loso gigi ma jo sirkal betie ikaw jo sirkal moko betie to jo Kristo moko betie to kore no gine yo makare jo spiritual betie jo Pentecostal bino jo Pentecostal betie to jo Protestant betie to jo Catholics betie
to gi ji mopogore opogore betie kae to wang'ego eko nyalo ng'ego kuonde moko ng'ato timo iko ne ng'at Nyasaye mitimo ni tok ber to be wan gi organizations mopogore nitie NCCK nitie EFK EAK Evangelical Alliance of Kenya to gi organizations moko be nitie Kenya ka to kako jo koriwore to jogo nyalo konyo sirkal moloyo to gima nyotimore e piny Sakahola to rach malich mondo kech kanyo nitie jaduong' gweng' kanyo nitie assistant chief kanyo nitie chief kanyo nitie police officers mopogore opogore rank mopogore opogore nyaka chope commission to gigi nyalo timore jogo nitie to kong'eyo jodan be koro ahol mana na wala to sirkal ne onge pinyno nikech dhano nyatho mang'eny 40 gi wiye madhi 50 ni to iko gi ling' moko ng'e ni to ng'ama nyalo ng'eyo gigo onge sirkal nyaka bed kor gweng' mang'e gi katimore omiyo an anyalo wacho gima kamano konego bed to ka ng'ato donjo gi puonj mayore dakika matin ni fwenye ti kuonde motimore to kwacha Nyasaye